Johera mar Lolwe TV kamora mara maintia mosi ni misawa gendo ni irio maber. Odiochieng' ma kawuono an be aneno ka rio maber arwaki chenro ni endi mar pur gi kwan kama datai en an Millicent Adhiambo. Wayudo ni ng'eny ji ong'eyo mana ni watimo pith kata pur mag lee mopogore opogore kaka dhok, diek kod mamoko ma bende wanya pidho e delniwa. Lakini odiochieng' ma kawuono adwa ni wawuoye gino mopogore, wayudo ni kare kata kute bende inyalo pidh, kute mopogore opogore. Ka odiochieng' ma kawuono wada wuoye e kudnino mo idendo ni onjiri kata cricket gi dho ngere. Machiegni e chenro ka an gi wendo ma bende timo pidhno, amiye thuolo mondo mi ofulre onyiswa nyinge gi kama oyudore. Machiegni e chenro, machiegni Charles. Erokamano madam Millicent. An iluonga ni Charles Odira. Nyinga machielo en japur. Iluonga ni japur. Koro pur kaka isewacho, ji puro pur mopogore opogore. Jomoko pidho dhok, jomoko pidho gwen. Amua na pidho njiri. Gi gik momiyo wabiro puonjore bang'e. Erokamano. Erokamano ahinya Charles, kaka isiluongo ni japur kendo ipogori gi ji matin, ineno ni ipidh kudni mar onjiri. Ang'o momiyo nichako pidho onjiri to nichake karang'o? Nachako pidho onjiri higa 2016. Gimomiyo nachako pidho onjiri en ni mokwongo ne an ng'ama loso gik ma iluongo ni value addition equipment gi dho ngere. Koro chieng' moro kane adhi e workshop moro, to naromo gi ng'ato ma kane osewinjo background na mar loso gik ma medo value ne agricultural produce, to ywaya bathe matin. Okona ni nitie project moro mipidhe onjiri, to gin gi shida mar loso gik ma itiyogo mondo mi onjiri pidhre maber. Koro nopenja kanyalo bedo gi hero mar riwruok gi project no, mondo abed partner mar project no, ma in charge of loso gik ma ipidho go onjiri. Kato na yie. Koro kana yie tabedo project partner kwa 2013 nyaka 2015. Koro kane chopo 2015 to negi penja kada her mar dhi e piny moro Asia ma ong'ere ni ka wan thurwa ka, to kidhi e dala ti expect idhi neno gweno, idhi neno dhiang'. To pincha to kidhi e dala ka dala midhi e ti nyaka irom go njiri, teni ji te, jopur te pidho njiri, anyawacho ni 99%. Koro kana dhi Asia, kamoro miluongo ni Thailand, to nanuang'o kipidho njiri e scale mamalo. Kato nanuang'o ni onjiri nigi gik mang'eny momedo e del, moloyo gik mwang'eyo mamiyo ji proteins e thurwa ka, machalo kaka ring'o, machalo kaka rech. Onjiri nyalo miyi protein moloyo mago te. To ma koro nomaka ahinya ne ni onjiri inyalo pidho ka in mane tipo. Okithagi ng'ene an chon ka nathin to naluoro kwath. Nikech kidhi kwath to chieng' dhi chami. To onjiri kidhi e puodho bende chieng' dhi chami ka in e puodho. To onjiri to ipidho ka in e tipo. Pidhe ka in e tipo no ok ne ni emomora ahinya. To nomora nikech ka nang'iyo piny cha, tanuang'o ka de moti. De moti ma de bed ni ka thurwa ka to gin kori mogi amoya. To kucho to mage jok ma pidho njiri. Koro naneno ni to thurwa ni, kop wachako pidho njiri, donge mine motiegi maonge gi teko mar puro puodho kuchocho, donge ginyalo yudo gima gitimo. An awuon minwa oti, an chogo mare. Tanuang'o ni sa asaya madhi dala, tanuang'o ko oywe laro. Laro ni inyalo ywe nyadi par. Tiende ni pod en gi teko monyalo ywe go laro. Ka en gi teko monyalo ywe go laro, tiende ni en gi teko monyalo pidho go onjiri.
nikech energy ma gigo dwaro romre. Koro naneno ni pur ni nyalo bet maber gi jok ma osebedo gi higni mang'eny, to nyalo bedo maber be gi joma thindo, nikech joma thindo ma koro adendo ni youth, gin kitere puodho to neno ni mano ofele ngimane, kech oneno ni low and dirt, though low can dirt, low is not dirt, but gin gi feel ni low and dirt, dhi lilo lwete. To Onjiri ni to kitimo, ineno ka jok matime ka gina jo youth ma bende odhi school, to lwete lera, to en e tipo be, koro chalo ng'ama ni office. Koro en pith ma youth be nyalo identify go, ma kotimo to neno ka pod lera kaka ng'ama ni office cha. To mogik en ni yuto mar Onjiri bende ni malo. Kamano. Erokamano ahinya. Koro kaka ng'ama pidho Onjiri, be wan gi kido moro ma en specific kata particular one ma ochuno ni nyaka pidhe, nikech wan gi tieng' mar Onjiri mopogore opogore. Ka ng'ato dwa pidho Onjiri, be nitie moro ma emowinjo pidhi ma o identify kata mo oyiedhi ni eminyal pidh maber, to bende manigi benefits ma ikwano kanyogo? Onjiri nitiere aina ka aina. Nitiere miyude puodho, nitiere miyude yot, nitie moko be madak mane ilo. Koro adwa wuoyo kuom ariyo. Achiel ma en ma e puodho ma waluongo kani Achita domesticus. En king'iye to rangine muol rabuor maber. To nitie machielo miluongo ni Grylus. Grylus bimaculatus. Grylus rateng' king'iye. Koro Onjiri ariyogi kaka gichalo pogore, kaka ndhadhu margi bopogore. Koro according to jok machamo Onjiri, iluongo ni entomophagists. Onjiri miluongo ni Achita domesticus ni ober neno to mit chamo bende. To Grylus bimaculatus cha nene ok mit ahinya neno. To ndhadhu ne be ok mit ahinya. Koro mane momiyo ne wamako ni Achita domesticus ni ene ma wapidhe. Nikech nasomo kamoro and osekonya, kendo it makes sense ni kitimo ohala to miji gima gidwaro. To kopo ni gimok gidwar bende nitie, to migi matin mondo dipo ka kiny gidware. Koro ka to anawuon aja chamo Onjiri, to Achita domesticus mitna mana kako mit ne ng'eny ji. Koro ka waonge gi Grylus bimaculatus, wan go Onjiri miluongo ni Achita kende. Koro mondo mi ng'ato ong'e mit mar Onjiri ariagi kata pogruok mantie mit mar Onjiri ariagi kapok ichako pidhe, kata ka in jachamo Onjiri, gini kanutimo research nubile koso ere kaka nukelo ng'eyo ni nitie Onjiri ma mit to nitie Onjiri ma ok mit? Erokamano kuom penjono. Penjono miya paro gik mang'eny. Aparo gik mang'eny nikech kidhi e muma, akani koro aluong gi kisungu Leviticus 22 verse 11 or maybe 11 verse 22, one of them. Achiel kuom chiemo ma Nyasaye no piedho momiyo dhano no cham en Onjiri. Mano wuok e muma. To kwang'iyo piny mangima, kachako gi joluo asili, negi chamo Onjiri. Kendo en gima iwinjo ka gi kacha ni Onjiri kichamo to duondi bet mamit. And mano kenene gimiwacho, mano science obak mano. Ni nitie gima Onjiri timo ne throat mari momiyo joluo nofwenyo ni kichamo Onjiri to duondi bet mamit. To kawe mano, Onjiri
nikech natemo begajora gi skul matin. Onjiri miyo ji gimiluongo ni protein sami chame. To protein to olos gi gik miluongo ni amino acids. To amino acids gi e piny mangima gin mana 22 kende. Ok inyal yudo 23. There are only 22. And joma dhi e skul nyalo miyo gi nying nyaka gichop 22. Ngadi matin na penji ni mondo minwa identify onjiri muluongo ni domestica ngoni. Achita domestica. Achita domestica ni mit moloyo agarola ngoa. No bilo gikoso ere kaka nung'eyo. Asedhi perspective ma wacho muma. Tiende ni mano Nyasaye no se identify. Kata achaka duogo adhiye availability mar proteins kuom crickets. Koro kidhie ringo to samori nyanwango ni amino acids ma en go ka nyalo bedo kata mana 8 out of 22. To njiri kidhie tibro nwango ni en kata ga 16 out of 22. Koro jo rieko nosetimo study, motimo research, mong'iyo components, motimo testing and testing. Testing tiende ni experiment moro mitimo. To testing to bilo. Maginwango ni onjiri mit. Koro kuom onjiri konjiri mwawacho gi osebil gi iluongo gi kisungu kendo ni organoleptics. Mo opuodho ni ng'eny ji kech ing'eni kaka ji test opogore. Wacho ni achita mit moloyo grailas. Ero kamano ahinya. Mana kamano ne janeno mar Lolwe TV kikidho mabor gi thuolo ni endi wadhi mane yweyo matin mondo wabile onjiri wambe wang'e kaka gimit mondo medno protein dendwa obuild matin kasto waduogo kete mana kanyo kikidho mabor nikech ing'eyo ni gini en marwa. Mana kamano ka thuolo marwa kini machiegni kendo tielo no mar ariyo mar puonjruok kako tenore kod pith mar onjiri kama bende wasayo matin kama wabile cricket cookies mago ma bende olos gi onjiri ma omomore gi kasto obag mogo kod onjiri. Wadhi mana nyime machiegni chenro janeno machiegni chenro kendo Charles. Ero kamano madam. Asante sana. Mana kaka nise explain kanyo ni onjiri nutimo ne study muyudo minya cham kod components ma en godo makelo gero del kata gi benefits mopogore opogore. Koro donge di ilernwa process ma ng'ato nyalo luwo koponi odwaro pidho onjiri nikech wan nyaka go onjiri machikore udi ma bende gidachalo gi aina maneno kipidho kani. Donge nyalo leronwa process kata steps ma ng'ato nyalo luwo kodwa chako pidho onjiri. Ero kamano madam Millicent kendo kuom thuolo mimiya. Ka ng'ato dwa pidho onjiri. Nina kamera cha. Kopo ni idwa chako kama in innovator. Tiende ni onge ng'ama ni kodi machiegni ma pidho onjiri. To onjiri mwa pidho ni en iluonge ni garden cricket. Ni onjiri minwang'e puodho cha. Tiende ni meki manie puodho go inyalo pidho. To koro shida manyalo wuok en tidhi mako gi nang'o. Koro anyalo explain kaka inyalo timo mondo mi mak onjiri me puodho. Onjiri manie puodho ohero pondo e lum. Koro kamora mora ma lum nitie ka igolo ni tibro nwang'o konjiri wuok e iye kanyo. Koro kigolo tinyalo mako gi kapok ging'eyo ni ng'ato ni butgi. Tisogi e chupa. Isogi e chupa. Ok ochuno ni nyaka imak mang'eny. Inyalo mako kata mana 50 kende. To kise mako 50 kaka nature nokete joma mine ng'eny moloyo joma yawuoyi. Koro kimako 50 ang' ni nwang' ni mine gin kanyo 30. Koro ka in gi yawuoyi 20 to mine 30 tiende ni reproduction nyatimore. Ginyalo met. To ka gimet to onjiri achiel nyalo nyuolo tong' 500. Koro ka in gi 30 ti moro ka moro nyuolo ni tong' 500. Nyisa mano kwano mayom in go onjiri adi.
to pith ochakore achaka. Erokamano ahinya. Koro ing'eni wan e chenro mar pur gi kwan, iwacho ni Onjiri, chien kanyo ka niwuon iwacho ni Onjiri yuto ne ng'eny. Donge koro dami thuolo mondo iler mani yuto mar Onjiri chalo nade? To in Onjiri mipidhogi, ipidhogi mana mar chamo koso iusogi, koso nitie kaka itimo negi value addition komedore kod gik machielo miyo imedo yuto kata imedo uso iyudogo iwacho dia wealth gikonyi in health kata in wealth. Erokamano. Onjiri yuto ne ber kaka nasewacho chon. To yuto ne ber e yore madwa kuongo wacho kapok aduoko penjono direct. Mokuongo, Onjiri ok dwar labor mang'eny. Tiende ni sami pidho oduma nyaka idwar ng'at madhi doyoni, ng'at madhi puroni mokuongo, madhi puroni mar ariyo, ng'at madhi have gi ng'eny. To Onjiri titimo kama waluongo gi dho ngere ni kama confined, kama thin. Koro tiende ni ng'at achiel nyalo rito Onjiri mang'eny. To mar ariyo, ng'at achiel ni koserito Onjiri mang'eny go, to sama koro watero Onjiri e chiro, to Onjiri nigi pesa mi pesa mang'eny moloyo gik ma aneno kipidho te. Nikech wauso kilo achiel mar Onjiri mosetuo Sh2,800. Ang' ninyisa ni ang'o mipidho ma kilo achiel dhi miyi 2,800. Ring'o idiero stick en mana 500. To mane ring'o maber mogik. To Onjiri to kilo achiel 2,800. Kaeto gimachielo ni sami yudo ring'o kilo achiel cha, dhiang' no chamo kilo 25 mondo ogolni kilo achiel. Tieni mano koro waluongo ni conversion. To Onjiri kiyudo kilo achiel, to Onjiri no chamo kilo achiel gi nus. Koro ne kaka invest matin tiyudo mang'eny. Koro mano emomiyo awacho ni pur mar Onjiri nigi yuto. To kiwe yuto mar uso Onjiri, Onjiri wauso tong' ne bende. Kaka iseneno kama wapidhe cha, kama iluongo ni pen. Pen achiel wanyalo kete kuonde toko 10. To gibet mana kanyo mar ndalo 3. Tagolo. To sama segole bang' ndalo 3 no, tauso e Sh1,000. Koro nyisa ni bang' ndalo 3 ka ndalo 3 kagolo 10. Tini ndalo 3 ka ndalo 3 kane auso tong' piwali tadhi yudo Sh10,000. Pur mane ma imiyi pesa machalo kamano? Koro Onjiri nigi yuto. Erokamano. Erokamano ahinya. Mana kaka isewacho ka Onjiri nigi yuto. Koro dong' inyalo ng'iyo kamera cha mondo ipuonje jowa tich mar Onjiri ni endi ka gidwa donjo yo ma ginyalo luwo gi advice minyalo miyogi kotenore koponi gidwa donjo. Erokamano. Pur mar Onjiri ni kidwa time, wan kaka Mixer Farm, wan iluongo ni pioneers. Wang'e ni nitiere universities ma encourage ji mondo pidh Onjiri. Achiel kuomgi en JKUAT, machielo en JOUST, wanyaluongo ni JKUAT to gi Bondo. To wan maka jo research, to wan jo biashara, wan wang'iyo yuto mare. Koro kidwa pidho Onjiri mondo iyude yuto, to wan kaka pioneers kaka wacho no, wase timo kosa mbeleni ma wawuok gi yo maler minyalo pidhgo Onjiri. Koro wanyalo miyi advice ni kidwa pidho Onjiri to kionge gi kama kari, to wabiro miyi crates mondo itime Onjiri ni. Crates go gin molos Kenya ka, kato watimo mana modification moro mondo obed minyalo pidhe Onjiri. Wan kani wachako ne wa import gi from the Netherlands. To sani koro me Kenya kae mwakao to waloso modwa chalo gima ne wagolo Netherlands cha.
Koro tieni wamiyo japur yo mayot mar puro. Mar ariyo, wase bedo gi okang' ma waloso gima waluongo ni portable pen. Portable pen en kama gima sanduku moro ma borne futa 3.5 to gi futa 2.5 to box ni inyalo tiyogo e pidho njiri 30,000. Box ni kawa uso ni to wauso ni go siling 20,000. To be wanyalo uso ni crates minyalo time pith mar onjiri ni kuom 1,800 kuom crate achiel mose kop machalo gi manowuok the Netherlands cha. Then ka in ng'ama nigi lope be wanyalo nyisi kaka inyalo gero structure ei ot mipidhgo onjiri. Kato kiwuok kanyo to wayie mi ujusi marwa ma wase nuang'o nyaka nwachak pidho njiri. Ma ibed ng'ama nyalo pidho njiri, to koro maberie mogik ni kisepidho njiri no to wanie market. Wang'iewe kuomi. Sasa mosebedo tayari tekni wase ng'iyo ni yo miluwo mar pidho njiri en yo maber. En mana ni ng'enyne samochiek to wabiro biro wa participate e kae gole mondo wa make sure ni wamiyo ji gima ber. Nikech kopo ni onjiri otho kende manok mi dhano mondo cham. Nyaki in iwuon ma mondo inegi. Koro wadwa ni mondo wa participate e process no, kata ka wase satisfy ni ng'ama luwo kanuni mane waketo, to kise golo njiri nikech en gima kethore piyo samise kae. Koro wanyalo mi bende solar dryer tituoe, kisetuoe to wan kori kelo no mano njiri mosetuo. Koro market bende nitie. Mage gik ma waluwo ka wadwa puonjo jopur mondo pidho njiri. Erokamano ahinya. To bende nitiere fee ma uchajo ne jogo manyagombo biro luwo chenro miwacho kaka awach ni golo rieko kuom kaka pioneers? Erokamano. Penjo no ber nikech en kama wasekale. Mokwongo ne wane project miluongo ni flying food. To kane ipuonjo ji pidho njiri, to project cha ne bedo funded gi Dutch government. Koro tenine nitie funding ma koro kata kipuonji to ito neno ni ipuonji nono, lakini ng'ato chule. To ka koro project no serumo, to koro tiende ni wan koro individuals ema timo ma. Ne wachako gi puonjo ji. Ibiro kisewacho ni dwaro to wapuonje puonja. To ne wafwenyo gimoro achiel. Ni gimimiyo ng'ato nono oko kaw ka gimoro. Obiro yo mayom. Koro ne wawacho ni mondo mi wapuonji kaka ipidho njiri, nyaki chiwe fee moro ma en siling 10,000. To wapuonji kod obedo juma achiel, kod obedo dwe achiel, ming'e kaka inyalo pidho njiri. Koro nwanwang'o ni sama ng'ato chiwo pesa ne mondo yud rieko, nyako kaw biashara no motegno kendo nyako yute. Dongi nyalo lalonwa matin process ma iloso godo cricket powder, cricket bread gi gik mamoko ma ikiko gi onjiri kokalo kuom onjiri go. Kise kayo njiri, tieni onjiri kaka niseneno cha sama wapidho gi to gine e boxes, crates bila mag tonka. Kore magi pondi, onjiri ero kama bet mudho. Koro kise ting'o crate gi titing'o go njiri e iye. Kati igogi kama e bucket mabor. Koro ka giselwar e bucket, to nikech kor bucket cha kier, onjiri ok nya idho kabiro malo. Koro gibiro dong' ka gin piny kanyo. Kati ka onjiri go titero e pi maliet misechwako mowalo. Tiolo gie. Nang'o? Nikech mokwongo onjiri gi gik ma odak.
gik mangima. Koro wadwa ni wanege piyo moko safa. Koro omiyo ole pi malieti na a second osetho ko winji rem. Mar ariyo, kise kete pi maliet no to waluongo ni gi kisungu ni sterilize. Igolo gima debed ni nyalo kelo madhara kopo ni nitie. Ok wa expect ni nitie, but wabedo mana careful. Then iluoke milawe, nikech samo wuok cha kamoro no wuotho kate excretion material mare. Koro nyaki le mobed maler. Kaeto ikawe tidhi moe e solar dryer. Solar dryer en gimoro mwagero mamiyo chieng' tuoyo gimoro piyo. Kose tuo, makoro ki iture kama to tur ka yien motuo. Tikawe, tirege, wan gi machine mirege go mondo gol poda. Kose golo poda, to koro samitimo baking, tikao 5% mar onjiri, tiketo e gimi beko. Koro bed kek, koro bed mkate, koro bed gima waluongo ni waffles ka, koro bed cookies, waketo 10%. Koro kose bedo tayari, to koro en ready mar chiemo. And kata ng'ama oko ng'iyo gonjiri nyalo chame nikech koro en mana mkate, to ingredient to en onjiri. Erokamano. Koro mana mapiyo neno ka sabendo serumo. Benitiere achiedh nade ma otud kod pidho onjiri kaendi? Achiedh nade maduong' mogik mwanwang'e pith mar onjiri en ni jok machon, jok ma aged nok cham ga onjiri. Koro gin resistant. Gitemo kwedo. To koro mano koro gima miyo wamor en jok matindo to kisenyise ni chame to chako mana chame. Onge penjo machielo. Kendo winjo no mit to chako mana ng'iewe. Koro mane achiedh nade ma wayudo, to amor ni group makiny to onge gi shida nikech gin gichame kendo ging'iewe. Onge shida. Then mar ariyo, achiedh nade mwayudo ka. Kamoro inyalo nwang'o ni kipidho gweno, tidhi agricultural office tipenjo ni an gi shida ni. To onjiri to onge kamidhiye. Nyaki nwang' mana ansa kendi. Erokamano. Erokamano ahinya. Benefits mag onjiri mapiyo piyo kapok imiyo ji puonj mogik. Benefits mag onjiri mokwongo kaka nasewacho en protein, koro gero del. To adwa monda ket thenge weche ariyo, migepe ariyo. Mokwongo, mine machamo odowa ka, mine mayach, gichamo odowa ka gidwaro calcium kata iron. To odowa go research osenyiso ni samoro biro kelo kansa ne mama machame ni to gi nyathi mapok onyuol. Koro science ose keto onjiri thenge ni biro miyo ni nwang' iron to gi calcium e yo maler kuom onjiri. Machielo, benefit, mine te seche ma ging'iyo malo cha, gilus gimoro e remo, to onjiri ni duoko gino. Mar adek, nyithindo manigi kwashiorkor and marasmus, kochamo onjiri, miye mana jumbe ariyo kende, to oseduogo maler, iye odok, wiye tamam. Wiya wil. Mogik, chuo, nitiere zinc component e onjiri. Zinc ka odhi e dend dichuo, to tekone mar nguvu duogo kanyo. Erokamano. Erokamano ahinya. Koro nyiswa ni yudori kanye gi namba ni mar simu mondo mi watie katika nikech sa oserumo. Ayudora Nyamasaria, Namthoe, Mixer Farm, Kisumu County. Namba simu en 0721 280 907. Erokamano.
Ero kamana ahinya mana kamana geno ni kwanyo puonj kaka nwachako nyaka sani wachope giko ne jogo mobedo kode chenro kidwaro tudori kode osewacho namba ne kanyo nyalo manye bang'e no endi. Orito masani waro muru Jumapil manyien ageno ni Onjiri odhi kodu maber. Nyinga ne en Millicent Adhiambo.